different. Ibo you don't want to sports Kenya to one Kenya sports, Kenya Academy of Sports. Why can't Kenya Academy of Sports be a department under sports Kenya? As Sokoro Watimango, office chawaloro, again operational expenses otimrenadi obedo reduced. So that is the only way. Mwanyalo timango, mwanyalo reduce godo some of the expenses. The overheads, masiko wawacho every day, the recurrent expenses, mwawacho ni it is becoming too much. Tipo you don't need another issue mabende, katane kero kuwe tegima hinyo wa inya, mabe wadwa niyo se wacho. Ibo you don't need, we have a lot of flawed procurement processes. Kenya ka. Ma imi amiaji kaka Kenyans, I like using Kenyans because it's something that really shocked me one day. Ne udoka genye o Del Monte, it was all over. You can Google it. 1,500 shillings. That was what about 4-5 years ago. 4-5 years ago, Del Monte makawon and 220. So how then do you expect such Mondolo's profit? Because the procurement process is flawed with such irregularities. Makata ginginge mabernia, gini katane beche racha hinya. Toknyal, this is more than tripling. Ineno, angoma mono wa wachonia. We have structures, we have systems. In fact, the government has come up with even a procurement system. This thing should not go. There's even a capping for almost everything. Toema podok lu. Asi wachonia walor kembegi ilorogi nekech dano midhi golo kachacha. Yes, not all of them will be absorbed within that parent ministry. Orinyalo tergi kuonde mamoko nekech government nyalo teri mondi tika mora mora. Tibo yudonia paroma ingo kacha mok ne bercha. Emidhi tero kanye kumachielo kendo kocha be are just going to start recording our losses. Omiyo pacha kaka dhano. Any government onego ngi matut mokwongo. Ang'o momiyo gigi nobedo created? They are recording losses like Kenya is. Every year we are bailing you out. And yet we bail you out, in new equipments, expand to kin tichaki record loss. Kin every year you're recording losses. This is happening. Yes, there's something called public good, as you have said. But is it worth the risk or the expenses that we are seeing? In South African Airways, negilor. Kenya, South Africa, they did not have any public good with their South African Airways. But yes, we are trying to privatize Oktim Resani. To losses Mikelon wa hinyo wa moloyo, gikmatim nanadi. Ber makoro dibed niya, ikelno kata inende kwa mawango kende. Emo miyachako kawacho ni yes, Kenya is a good example. Why? Nekech oken kene monyalo kelo tourism. Nitiere ndekni mang'eny. So why then karuse to watimango wa privatize mondo obed more effective in service delivery, mondo operate ko generate no revenue, mondo ang'o motimre mondo expand. Mano be wabo yudo kony. Omiyo en gima ber kendo arwako parono. I hope mana niya oken normal populist talk mar jasiasa. Mondo jopiny oneni timo gima ber kata idwa timo gima ber. Nikech adiera makende niya magi ok weche manyien maker wacho. Gigi nosega wach chon. Why mana ni koro dhi wacho niya it is time now for us to do what? Mondo wa implement weche mane wachako chon ka. Joseph Korkakori medmana mapiyo piyo. Suppose ni kembegi ne make profit. Kata negi duplicate responsibility ka wacha negi duplicate. Negi lots of profit. Before the propose loro. I would propose merger. But not loro. Reason being nitiere kaka mae compliment ma. Nitiere kaka mae strengthen moroni. Mondo timre nadi. Mondo bed maber. Yes. Joseph Korkakori wang'eni wantiere kod kembe mago maga commercial kachiel kod non commercial. To kwa ng'iyo non commercial wantiere kod 210 mago kembe magin non commercial e pacho kae. Mbalariany gin achiel kuom kembe makamago. To kinde mang'eny waseneno kwa iwacho ni mbalariany ahinya to mago mag piny owacho e pacho kae. Kinde mang'eny gikelo lal ahinya e pacho kalo ni losses ema gibede en kade mbalariany makamago kata bedo ni sirikal ema koro sebedo ka chwalo negi pesa. Kwa ng'iyo kata mbalariany ma pacho kae koro